Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni oganda Luo podi biro medo siro jatend piny Kenya William Ruto kendo onge pogruok moro amora manyalo bedo motelo ne yiero mar 2027. Mbadi ne okoni oganda Luo mondo obed motang' gi josiasa moko masani seyo jatend piny ni tich otame ka okoni sirikal mar broad base tiyo ne oganda jo Kenya kama, ka jogo maseyo Ruto gin mana josiasa mani kod agenda margi. Mbadi mane oloso e kinde nyasi mar choko omenda e skund primary ma Mikuyu e kar chung' od bura ma Suba South ne okoni migawo mareno osekelo lokruok ahinya to kaka ichwalo poka mag omenda ne counties kod kuonde chung' ute buche ka okoni ODM biro medo tiyo gi UDA nyaka yiero mabiro. And wawuoyo wan wang'eyo ni jatend joluo en Raila Amolo Odinga. And wabedo piny kendo wawuoyo kendo wawuoyo kendo wanyise kendo en bonyisowa wang'eyo gima wadhi timo by next year ubro neno kama wachiko ti ir to nyaka wati kanyakla gonjelogi onge yo machielo kendo. Nikech ng'ama wacho ni onjelogi ni jonjelo ni tich otamo ito tich mane motame to lam tiloso zuba. Ibe wiyi konyi e dieri kiriwori gi jomoko ma lut supermarket ni tich otamo Ruto, tich otamo Ruto to Susan sani kowuok Kiabuya to ringe lam nyaka dalane. Ito tich mane motamo Ruto tiwinjo ka nyisi ni Ruto omiyo ya thuolo. Omiyo ya tich momiya thuolo masego sei ni ndara ni koro onego jo World Bank okelie pesa. Ito kar ng'ama tich ne ok otamo ni en mane? Mondo kik wabed gi enemies mang'eny ka wadhi mbele. Nyaka wabed gi jok manie inacom manyalo wacho wechegi tiwegi room kuma owachgino. Kik wawuondre ni kuma wang'iyo 2032, 2050 something go ni jomoko ok ng'igi. Ji ng'iyogi mang'eny and jomoko ng'iyogi gi intentions mabe ok beyo. Omiyo ka wapango kaka wadwa dhi nyime, nyaka siri bed mang'eny moloyo miulo. Ka wadhi mbele en ni komiti mar NGCDF e kar chung' od bura ma Alego Usonga ogolo omenda maromo milion 11.5 mag basari ne kuonde tiegruok mag lwedo kod mago mag mbalariany. Kanowuoyo e kinde golo basaris go e log tich margi e boma ma Siaya, meneja Amos Apollo owacho ni omenda go biro konyo jopuonjre maromo 1150. Owacho ni sir makamago oriwo jopuonjre 605 mag mbalariany kod jopuonjre 500.